agone Nyasaye erokamano kendo kod okinyi ma kawuono chieng' wuok tich gokinyi kuom miya thuolo mondo achak arad kodi okinyi masani. Iluonga Ayub Ouko, an wuod Nyakach Kandaria, ohara ero Yesu. Okinyi masani Nyasaye okela mondo wachak wapor wach kodi kachiel. Adwa nasom muma mondiki e kitabu mar Johana abich chakore achiel. Bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap Yahudi Moro kuno. E Jerusalem kuro e bath rangach miluongo ni Ranga Rombe ne nitie yawo moro miluongo gi dho Yahudi Ni Bethseda. Yawono ne nigi agolni abich. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rangonde Kod Pundhe ne nindo e agolnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pi ne chango kuom tuo moro amora mane en go. Ng'at moro ne ni kanyo manosebedo matuo kuom higni 38. Yesu nonene konindo kanyo mi ong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo achangi koso? Ng'at matuono nodwoke ni, jaduong', aonge gi ng'at madiketa e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi, ng'at machielo kuongona kuonga. Yesu nowachone niya, chungi ikaw pieni iwuothi. Gikanyono ng'atno nochango mokawo piene kendo wuotho. Agone Nyasaye erokamano kuom wachne masomo e kitabu mar Johana abich matindo 1 nyaka 8. Ang'eyo ni en chieng' wuok tich, mon gi chwo ikore, moko osewuok, moko be ikore mondo owuogi. Idhi e shughuli mopogore opogore. Wan gi joma dwa ringo dhi e puothe, wan gi joma dwa ringo dhi manyo gige mag ohala, wan gi joma dhi wero, wan gi jok madhi e tich, wan gi jok mabe dhi e skul. To kawe thuoloni manok e okinyi sani kichako wik mondo iwinj wach mondiki masomo. Nyasaye kod ng'wonone miya wach, thoro mar wach madwa nawuoye en GIMOSEBUDHO. Mane gima dwa nawuoye manok gokinyi sani, ka wach moketo chwo gi mon piny mondo wuoye. Dichwo onego los thuolo, dhako onego los thuolo mondo winj wach ondiki mar Nyasaye. Ondike muma masomo mar Johana ni chieng' moro Yesu ja-Nazareth ne dhi Jerusalem. Kendo gimomiyo Yesu ne dhi Jerusalem, nitie sap Yahudi moro manitimo e piny Jerusalem. To kane oyudo Yesu dhi Jerusalem, noyudore Jerusalem kanyo agolni moko manokuny abich. Kendo gimomiyo agochni nogo nokuny kanyo Jerusalem, nitie nying manomiye maniluongo gi dho jo-Yahudi ni Bethseda, luongo ni rangach mar rombe kanyo, luongo gi nying jo-Yahudi ni Bethseda. E Bethseda kanyo ne nitie agolni manokuny abich. Tije madongo kata wach manomiyo kuny agolnigo ni nitie kinde manowal ma malaika ne lorga e kinde ka kinde, kendo notugo pi ne lor e agolnigo. To muma wacho ni nitie jotuo ne nindo agolnigo. Kendo wan gi jotuo ma gin pudhe, rangonde
muofni, jok ma itgi odino, ne en biro kendo ne ninde agolnigo. Mumb Nyasaye wacho niya, e sano mane malaika ne lor mondo tug pi, jal ka jal matuo, tuo moro amora, ubed ja kansa, ubed ja kahera, ubed jal man gi tuo mar choke, ubed jal man gi meningitis, miywa pi e toke, ma samoro osiepe nyalo ringo gi jodalagi, kech obedo tuo momi nying maduong'. Kendo samoro dakteche ma ne pimo tuochego ne wuoyo e nyinge madongo mag sayans mar somo, kendo nyingego buogo ji. Muma wacho ni jotuo ne ninde agolnigo. Sama ne malaika lor mondo tug pi, sama nodoloreno, ng'ata mane tuo manokwongo donjo e yawo kanyo ne yudo chang kuom tuo moro amora mane time. E sanogo noyudore jaduong' moro, jaduong' manosetieko higni 38 kanyo. Higni 38 ng'eny jowadwa, higni 38 ng'eny jolweny. Ubed kata nyathi manonyuol, to samouweni orwako ike mar 38 kawuono. En jal makata lalo osegoyo, en jal makata nyithinde dongo, en ng'at ma nigi rangae, en jal mang'ado rieko, ojal maduong'. Noyudore jaduong' moro be kanyo mosetieko higni 38 e dho yawo kanyo. Yesu ne kalo, Yesu nene konindo piny kanyo. Gimomiyo nonindo, nosetieko ndalo mang'eny. Sama ne Yesu nene, to Yesu be nong'eyo ni jalni osetieko ndalo mang'eny e dho yawo kanyo. Yesu penje ni, jaduong', idwa mondo achangi koso? To dwoke ni, winjo, aonge gi jal manyalo keta e yawo sama pi otugore, aonge go. Wach nomiyo an ka pi otugore to ji kwongona akwonga. Wachno gi kanyo ndiki ni Yesu nonyise ni, winjo, kaw pieni mondo ichango. Mana wach nok kamano, aluoro Yesu gokinyi sani kod chieng' wuok tich kichako wik, ne dhako kod dichuo mobedo piny mondo winj wach. Wan kod wach ma Jehova okelo gi Roho Maler. Iwuoyo kuom gimosebudho. Kiwuoyo kuom gimosebudho, bed dhako bed dichuo, wan gi gik mosebudho moriyo, wan gi gik mabuogo ji. Samoro in kamibete nenani, kamiwinje wachni, nitie gima timore kata mane rangach mi ae, ogimosebudho, ogi remo, ogi rangach, en gima osewuoye, en gima osetem, en gima oselamne gi lamo mopogore opogore. Mak mana otamore dhi ogo tike je kanyo, omako tike, omako nungone kanyo oling be okong'ikni, osebudho. Ubed kata mana tuo manyo biro, samoro nochakore marach, iwe ni ber, ubed omako jaduong', ogima koro soro gi jaduong'no, imoye oko tidwoke ot odhiambo. Nyiso ni gino otal kode. Samoro nyalo bedo kata mani gir dala mane ji wuoye, en gima nopidh kanyo ling'. Kaka nopidhe be kia, iniyude kanyo kotiyo. Kare gin wiye mag joma notho moduogo reverse, gichak giduogo mondo gicham ji, gichak giduogo ataro mar dwaro mar dala mondo githir dalano. Mane momiyo Ruoth okelo sani. Jaduong' cha be embe ne nitie dala mano ae, to mak mana nitie gima ne time. Nobedo dho yawo kanyo kuom higni 38, to ndike mumbwa ni Yesu sama nonyuole otiyo e bwo piny ka kuom higni 30 kende. Nyiso ni jaduong' cha nokwongone e dho yawo kanyo. Kane pok onyuoli Yesu, jaduong'no noseyudore e dho yawo kanyo. Mak mana sama ne Yesu nene, to neno kosebudho. Wan gi gima osebudho
ma kata wuoyo sani timbe winjo ka gichandi, iwinjo ka gino wuoyo kodi ni mara ne to osebudho, mara ne tek momiyo mon wuoyo ka gikia nyaka kanisni. Iwinjo ka samoro wacho ni winjo amoro en gi tuo mar kor sama piny ng'ich ma koth ochwe, wacho ni ng'eni gira sa oseduogo, embo ng'eni mano gire gino time marach. Sama gino biro gole nyaka e kind ji, sama gino biro gino miyo wich kuot, sama gino biro samoro en tuo mar ndulume magoye piny kata e kind ji, kata obedo dichwo man gi chia mosomo mano ndulume okia, gino chwade piny nyaka mbele osipege, nyaka mbele jomoluor, nyaka kilas, gino goye piny. Iwinjo niya gino osebudho, en gir kodhi, en gir remo, en gir oyare, en gima wachne tek, osemanye gi yedhe, otamore onge. Samoro nyalo bedo chuny kata mana mar bayo ma ji osewuoyo nyare ng'ane ni dak dhi katedo modhi adhiya to duogo ni ang'o marach. Gino osebudho, gino ni an kode. Ok ing'e niya gino notimo dhako moro kanyo, notimo migogo moro manoduogi kokete wi gari malo, okete wi bodi, kiduogi koume gi jwala marateng', kosego mbaka ne otamore. Gino noba kode, nomiyo wuoth e taon kata on, gino budho kode, gino riyo, gino tamore. Ne en gi remo manowuok e remgi kanyo, kata kineno timi sani gino oa mabor, gino osebudho, gino kinyal tieko gi kaka inene timeno. Wawuok kodi niya wan gi Yesu Siba Jateko, jal manoyudo jaduong' cha bed gi cha nosebudho gondi higni 38, en aena kanyo, ng'ama dewe onge. Gima dhiera nondike niya ng'ata manokwongo donjo e yawo kanyo ne yudo chang kuom tuo moro amora mane time. Gima dhiera en niya nyiso ni jaduong'ni noonge kata wedege kata osipgi ne onge, anyuonde chalo ne onge, kech dhira jaduong'ni e pi mondo oyud ngima. Gikichre akicha kanyo ni kawuono ka ang' malaika ne tug pi, ka ang' ne pi bobne ka, waikore wang' nwadhire mondo odonjo yud chang. Sebudho ahinya. Wakbire kama initieno, kama iwinjano, wan gi wach molemo okinyi sani, dwani iwa rada kata obed gima osebudho mar dala mar Taratori. Wawuok kodi niya wan gi loch gi teko mar Yesu Janazareth, en moselemo ema. Okinyi sama kama, ere kaka chunyi wuoyo nang'o? Ere wach mosebudho? Kata ibed mana kijana matin, kong'o baro kodi gi oko, kwere no madhe mono nindo liel, ochier en gima chamo nyithindo, dhako nigi kuyo, omakore e dier chiro, ok onyal bedo gi mor kech nyithindo ni opuonjo mopakore ne jogweng', opakore e chama, opakore kuma giloke ni an asepuonjo nyithindo kalo penj. Mak mana wan gi gimoriyo mobudho e rangajno, oduogo luoro mako nyithindo, momiyo nyithindo nyaka mosomo wuotho kago uwi e gweng', gin magisombo ne ji gik moko, gitiyo tije mokoromo kodgi, kech wan gi gimoriyo mobudho. Iwinjo dhako kata obed mana lor moa mapek modonjo biro gi katoke, osebudho. En gima osewacho tamore. Isemadho manyasi, isemadho yedhe mipango mbuke, wan gi gimoriyo, en gima osebudho. Wawuok kodi niya okinyi sani ka chunyi nyalo dwaro mipar adier girani, gino osebudho, gini miya wich kuot, gini miya achara, gino osekawo pakna, gini kelo na njao. We awuok kodi niya wan gi Yesu Janazareth, jateko mar Kalvarino. En kende ema norado gi jaduong' cha kama nobede higni 38. Wachone niya ang'o midwaro timni, idwano changi koso? Jaduong' cha ng'iye gi koruma, Yesu ng'iye tir, ere gimidwaro? Winjo kata dhako inyalo dok e pachi mipenj niya ere gimidwaro? Kata obed gima osebudho mosewuoye, kata obed kong'o modonjo gi iye, kata obed wang' mag juogi, kata obed bilo modonjo gi iye, manodhi e piny Mombasa mondo ran ni nyithindo, mondo mak ni dichwo, mondo ru ni dala. Yesu kelo kinyi mondo awuok kodi niya dwaro gima osebudho, gima okelo wich kuot no en ma Yesu dware. Ere kaka chunyi wuoyo? Ere wach ma chunyi wuoyo sani? Ere wach jaduong' dhako? Ere wach kijana matin? Ere wach? Kata obedi dhako tamore, en gima kelo miero. Nyathi otamore onge, kendo nitie gima budho, nyithindo nok yud kanyo, gino kelo lweny. Osebudho, gimogo kodu e lwar. Bung'e Yesu Janazareth, jal manolemo Katera, kanolemo Ibrahim madichuo, ka loro budho gi Sara, gino dhi kodgi e lwar.
Saro sekalorea mano Yesu kia ngamo kela ukinyi kod sani mondo wuo kodi ukinyi kama nyalo dok chien mi many kama gino nolale mi many ni to yieni ni kanye kechang'eyo Yesu tinga biro ywaye kata en awe manorwak piny e bwo maram piny kata obed mana awe manorwaki e bwo nam piny kata obedi gigi nodhi wan gi Yesu majaduo gik moko dwaro gimobudho akia kamibete kaminena ere wach mosebudho ere gimobudho ma imbe miyo luoro gima miyo kata ukinyal bedo gi kwe ukinyi kama kelo Yesu ja Nazareth kelo chier mar jomotho sama nodonjo Bethania yudo ka Lazaro tho onindo liel kanyo penjo noike kanye inosebudho Maria ywak Maritha ywak geno rumo we achiel manodong' e dala mabiro kelo geno mabiro chungo dala onindo liel mane ma Yesu penjo uike kanye imobudho en gimoriyo erego inyi mondo wawuo kode gi teko gi nyalo mawinjo ka Yesu eidha sani kudo kinyi ere wach meko ere wach iwinjo dhako kata obed mana keny maweche teke okawi gowi iwinjo ime ibedo mana nyako manonyuol mamin noting'o ichne dweche 9 iwinjo mama ni nyaginera be nyalo dhi madho chak konyiedho dhiang' moa monyuom nyare onge gima tek iwinjo yie monego idhi sani kata osebudho ma gik moko dhi nyithindi pango pok oter kata gimoro wawuo kodi niya wan gi Yesu ja Nazareth manyalo timo ni ng'wono kata mana sani ok odeore ni en ang'o mumoko matek kata jatuo mobede ng'ango kanyo sani wan gi Yesu jateko ja Nazareth Kalvarino ere kaka chunyi wuoyo nang'o sani be ineno kanyalore wan gi Yesu jateko en ang'o matek kata obed bil manome piny Mombasa kata nome Tanzania kata nome kanye oserundo ji e dala te in midong'i miluor samoro idhi dak e center ket gino chamo dala en gima osebudho wan gi Yesu jateko wan gi remo maler mar Kalvari Yesu norado gi dichuocha penje niya idwaro changi koso kata sani awinjo ng'wono Yesu nyalo timo ni ng'wono kata sani awinjo chang iwinjo kata ino tada kanyo to tuo nogore kuomi tuo mar kansa en thiedhe tek ji wuoyo kuome sechamo pesa sechamo mwandu Yesu penjo niya erego ng'ome dwaro dhaka ng'ome dwaro dichuo ng'ome dwaro jaduong'a ng'ome dwaro kinyi sani awinjo Yesu gi teko mar Kalvari awinjo remo maler remo manowal Kalvari kacha kowacho norumo te kata obedi man majini machamo ji leng' kawuono akelo Yesu gokinyi ka piny ng'ich mondo ka ng'ato dichuo chunye nyalo yawre mowacho dier ni gino osebudho wan gi Yesu manyalo loko dhoot wan gi Yesu manyalo timo ono wan gi Yesu manyalo chiwo chang ka chunye owar ni kawuono gini weya kawuono wathigore kode kawuono ok adhi kaka nyocha adhi nikech ang'o Yesu donjo odogne Yesu simba jateko ere kaka chunyi wuoyo ere ang'o matek manyalo chamore ang'o matek kata obed matuo mar ukimwi Yesu nochiero jomotho Yesu nochiero nyaka jathany onge gima nyalo tamo Yesu nochiero nyaka Lazaro bur ere mani matek no Yesu sani mondo wakel remb Yesu biro ruore gi remb ukimwi sani kiwinjo ka chunje jochiende mag wiye mag ukimwi gonduru matek kadhi kawei onge gima tek yie monego idhi onge gima ok nyalre ndike niya ma ok nyalo kuom dhano Nyasaye kende ema nyalo iwinjo kata mana dichuocha kama nobete geno noselal usipe nosewe wede nosewe nodong' kende nyamasi kata ne en kanyo tawuoro dichuono ne iye idhe wacho niya chieng' moro achiel ang'eyo ni Yesu ne timna ng'wono kama betene riaria ji biro kale samoro nyalo bedo kata in dhako nyo kawi samoro no kawi kaweche ne beyo samowene nyiri monyumba mokaw bang'i itero dhok in mari odong' oleng' iwinjo dichuocha be
ine biro kale akala, ng'ani biro yudo ng'wonone. Kata ibed ma jatich Nyasaye ma kamoro noyawo minyisi kama oleme, to ji biro kaka ng'wono kanyo, inidong' kanyo. Wawuo kodi niya, okinyi sani wan gi Yesu manyalo timoni maber. Wan gi Yesu gimosebudhono ema Yesu ora mondo awuo kodi ka yie idhi sani mondo walam kodi Nyasaye. Akia gima timi, akia gima ikale, akia wach mipedho kawuono moa e chunyi iye ma ime chandi. Wacho ni kawuono awinjo wach ni gima osebudho Nyasaye selimo ema sani ginyalo gi teko gi mbi maduong' gi bat moria machalo manogolo go Israel e piny Misri. Ere wach matek? Ere dichuo ere? Kata obed mana molo milaro manonegi ji sama nilaro ji notho kanyo ma joma nonegigo chunjegi bodo chako dugo chier mochako nego joma ne onegogi. En gimoriyo gimosebudho. Ang'o miwinjo kosebudho? Jaduong' ere gimosebudho? Dhako ere gimosebudho? Ere gimosebudho kijana matin? Ere? Kata ji osewuoye, kata ji osegoye ndere. Kawuono Yesu ora. Iwinjo? Kata dala manitere dhako en dala ma chuo ne ringo we mone mier. En dala ma kamoro onge chuo mane golo mier. En dala ma kamoro dala chien ji noneko kanyo. Wawuo kodi niya, gino osebudho. Yesu kela sani. Kata ibedo piny kanyo e kom ibedo paralyzed, dendi otho konchiel, piny otho malo tiyo, wanyisi niya, gino osebudho. Yesu ora ni gimosebudho en midware. Yesu nobiro ne gik mosebudho, gik matek ma dhano ok nyal, motamo dakteche, gik motamo jorieko, gik motamo jolony, gik motamo pesa. En ema Yesu dware sani ka yie nyalo idhi mondo walam kodi Nyasaye malich mar umbe lwenje. Ere wach matek sani? Awinjo ono, awinjo ng'wono, awinjo loch gi teko. Yesu notho mondo ji oyud ngima. Nochwade malich. Ondiki niya, kisomo Isaya, chwat manochwadego ema kelonwa ngima. Ere kaka iwinjo kata obedi tuo ma nyinge tek, Yesu osebiro. Kata obedi lweny ma okinyi kokinyi, kata otieno kotieno, dichuo gi dhako gore ngum gitimogo practice. Wanyisi niya, Yesu obiro. Gimosebudhono en ma Yesu dware. Chunyi wuoyo nang'o dhako? Dichuo chunyi wuoyo nang'o? Kata oseriembi dhako, wan gi Yesu manyalo duogi e dala. Kata oriembi nyathi kich, kata in mana kemerwa manobigo, nineno kipogolo in iweyi igoli oko. Gino osebudho. En ma Yesu dware mondo timnigo ng'wono. Yesu notho oko mar rangach, mane momiyo jok manoriembi oko obiro mondo oduog e dala. Kata mana sani inyalo timni ng'wono. Ere kaka chunyi wuoyo? Yie mondo idhi okinyi mondo walam kodi Nyasaye malich mar Israel. Jal manobiro ka piny rach, jal manobiro ka gik moko wuo, jal manobiro ka biro piny ochot. En mopenjo, ere wach dichuo, ere wach dhako, ere wach kijana, ere wach dayo, jaduong' ere wach moriyo mabudho, ere wach? Adwaro lam kodi Nyasaye kama watundeno. Akia kaka iwinjo, akia kaka iparo. Ere wach miwinjo konego walame kodi Nyasaye? Ere wach dhako? Ere wach? Kata skul fee otamore, kata ikwa nanga midhi go wuoth, Yesu mikia, wawuo kodi kawuono. Iluonga kelo, jal makelo gik maonge bedo mantie. Iluonga uma, jal ma umo leke jonyiero. Iluongo gola, jal magolo kethruok mag piny. Ere wach dhako? Kata ionge nying, Yesu jaduogo nying. Iwinjo? Noduogo ne Ana min Samuel nying, dhako malor, ma kata nyathi mano or onge. Olo ji gi oro nyithinde ji. En chino mako iye. Iwinjo? Kata mana sani Nyasaye nyalo timo ni ng'wono. Awinjo ng'wono gi nyalo gi teko. Awinjo ja paradiso jaloyo thuon, jal manotho mabor oko marangach, jal manobiro mondo okony miere moleo, jal manobiro gi teko gi nyalo gi remo. Ere wach eko sani mondo walam kodi Nyasaye kama initie? Ere wach dhako? Malo kigo chongi piny imak idhi kinyalo mako, kinyalo yudo ting' badi malo mondo walam kodi Nyasaye mar umbe lwenje. Akia wach matek, wach moriyo mosetem. Kawuono we wateme gi Yesu. Chieng' moro achiel jopuonjre Yesu moko noyudi kanyo kane gilupo, giwacho niya, Johana giri wacho ni Ruoth, ne watemo tieno tulu, gima wayudo onge, to ka in emiwacho to we watemane. Jo sayans wacho samoro odiochieng' kama rech nindo nen. Sane mane giduoke gogo ne giywayo rech mang'eny ma kata kaka ne giywa onge, giluongo jok moko mondo obi okony gi ywayo nikech
nikech Yesu wuoyo kata mana marino. Yesu osewuoyo kata mana marino. En gima osebudho ma samoro geno lal. En gima ma ipak, en gima ma igeno, en gima ma ichia. To wawuo kodi niya, Yesu ora okinyi mondo anyisi kata wach tek wan e rada mar polo biro ywaye kama intieno. Ok odewore gik ma ji osewacho, ok odewore dakteche mosepimi, ok odewore kaka gisebiro, ok odewore ni nodonjo nang'o. Wach odong' achiel ni Yesu jateko mar Kalvari nogo. Amina loya. Ng'ama ler mar Shaal, chier mar joma tho, en kende ema en gi kifungu, en kende ema en gi rayaw, en kende en wuon loch gi teko. Gocho gi piny kama intie mondo walam kodi Nyasaye marombe lwenje. Aluori okenda ma jokedo, Nyasaye maduong' marombe lwenje, jal manotho mabor e Golgotha kacha, ni wacho norumo Yesu. Kata mana sani ne dhakoni, ne dichuoni, mondi ne ng'angoni, ne nyathi kichni, ne jal moriembo kimirwani, ane malo japuonj, gino osebudho. Kata obedo tuo modonjo e remo, osebudho. Ene ma wadware sani gi remb Yesu ja Nazareth, remo manokelo geno, remo manokelo chang, remo manoduogo gik maonge bedo manotie. Awali Nyasaye timnegi ng'wono. Par ng'ato ka ng'ato, par dichuo moya ohala to ohala gore pinyni, pare dhako ma samoro ting'o ich to iye gore piny, gino osebudho momiyo riembe oko. Kawuono Nyasaye kamogo e pochonge pinyni, kamoting'e bade maloni, ane malo Yesu jateko. Awalo nyingi man gi teko, awalo loch gi teko mar Kalvari. Erokamano Manuel aloya. Duong' odogni manyaka chieng'. Par wariat japuonj, par nyaka lolo e TV ka, par department ka department, par jotich te mane iye ka japuonj. Ane Niku kelo malo, par jofwad Nyasaye gi Julius Nyasaye nyaka piny Kisumu. Asewalo Nyasaye Jeff, timnegi ng'wono nyaka Jacob. Erokamano Ruoth aloyo. Par ng'ato kod ng'ato nyaka gi ode, par nyaka keny mag mon maywak, par jok molewo Nyasaye ma ok nyal, gisetemo Nyasaye gi rieko mar dhano rem. Momiyo awalo sani teko mane Yesu ja Nazareth oage Kalvari kacha, negi nyalo, nigi geno, nigi loch Nyasaye. Kata mana sani iseloyo Nyasaye, kata mana sani dichuoni osedo chang, kata mana sani dhakoni osegony, kata mana sani kijana ni osedo breakthrough. Ane gimalo Nyasaye kodhinegi moya kendo awalo kami teko e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. An mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Ayub Ouko. An wuodi Nyakach Kandaria, owara ero Yesu. Alemo kod kanisa mar St. Meshach's Fellowship Church, Hera, e Nairobi ka, ane piny Kibera. An pastor ma Kibera. Wan kod kanisni mopogore opogore Nairobi ka. Wan gi Kariobangi North, motel negi senior pastor Nelson Abwao, dichuo mosiepna. Ruiru gi Joja kod Dandora. Wan nyaka gi Kariobangi South, Mombasa. Wan gi Sam Gachara kanyo, Dikon, osiepna. Nyasaye mondo gwedhe. Nyaka piny Nyakach Thurwa, Bungu Parish, Nyasaye mondo gwedhu. Jomiriu te Mama Cliff, Nyasaye mondo medu ngima. Piny Nyagrongo, wan gi kanisa kanyo, jo Nyagrongo Nyasaye ogwedhu. Jorabuor te, Jorongo, walo nyaka kanisa ma ahero Lydia. Nyasaye mondo medu teko kamoro amora mantie. Nyasaye mondo ogwedhwa gi bishobewa mantie te. Nyasaye mondo medu teko. Wan e bwo Archbishop Dr. Esbono Mwadho Njera, jaduong' mwahera ahinya. Nyasaye mondo mede ngima. Namba na kidwa tudori koda e piny Kibera en 0727 38 54 24. Anuoyo. Namba na en 07 27 38 54 24. Namba na machielo en 07 34 434 156. 07 34 434 156. Nyasaye timo gik madongo e piny Kibera. Kamoro amora ma intie, tudri koda e nembnigo. Walamoni e simo, kinyalo bire kanisa B, kama wachokore e piny Kibera. Nyasaye mondo timni ng'wono. Wan gi counseling department kanyo, mon timo counseling kanyo, deliverance timore kanyo. Nyasaye mondo timni ng'wono. Wachak warad kendo chieng' wuok tich mabiro, saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom. Amen.